osebiro matek. Kodhi e gwenge ma Mombasa eneo bila e kaonti ma Mombasa okeyo jopiny mano chokore alap ma Uhuru Gardens e chuny boma ma Mombasa mar timo rapar ne jogo manyicho ne owito ngimagi e kinde mag ng'anyo. Kwethno mane oting'o riwruoge mopogore opogore ma kedo ne ratich oganda kaachiel kod jodak ma Mombasa ne ochokore Uhuru Gardens kama obila bende ne obet akicha karitogi. Gese obila magikoni osebedo katiyo kod teko mokalo kiewo e kinde mag ng'anyo, gino mosemiyo oganda mathoth owito ngimagi kama moko bende pod dhi nyime kod yudo thieth kaluwore kod adhonde mag magina. Gikoni koro girito wach mar tend riwruog Azimio la Umoja One Kenya ma ibiro chiwnegi to chutho kotenre kod weche mag ng'anyo bang' odiechieng' ma kawuono. Wale walikufa, usisahau wale waliumia. Uenda report the people with greatest responsibility was International Criminal Court ama any other authority ambayo can reign of them. Ya kwamba sisi ni watu wa amani. Hakuna mtu hapa umemuona na silaha yoyote. Hakuna mtu hapa umemuona na jiwe. Hakuna mtu umemuona na panda. Na sisi hii ndio kuanzia mwanzo kabisa tumesema sisi ni watu wa amani. Na hata ukiangalia tumevaa nguo nyeupe kuonyesha sisi ni watu wa amani. Hakuna mshumaa mweusi hapa. Wakati tuko ni 21st century. We should be given time and right to talk. We will not allow Kenyans to go back there. As kama young mothers, kama youth, lazima tusimame kidete na tuangalie hii Kenya yetu isirudi huko nyuma mahali tumetoka.